Kawaronje motene kod weche mag ohala nyako Ramogi ne pith mar rech e kaunti ma Kisumu igeno ni dhi bedo gi ndhadhu manyien bang' bad migawo mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority LBDA chako chenro mar bero sekta mar pith rech ma Kibos ong'ere kaka LBDA Kibos Fish Multiplication Center. Chenro ma kama dhi riwo keto e tim lony manyasani kaachiel kod tiego jopur kaka yo mar kelo lokruok e sekta mar pith rech e gwenge makono. Millicent Adhiambo miyowa ripodno. Magi ne oyange kinde mane jatatije mar Lake Basin Development Authority, Wycliffe Ochiaga, otimo limbe puodho mar pidho rech ma Kibos. Puodho no moting'o yewni mag pidho rech 24 ka olero ni gidhi keto maino e kelo ndhadhu manyien e pith rech kokalo kuom lony manyasani. Wa install plant manyien mar toyo tong' mar rech mondo wayud nyithi rech mondo pidhi. En plant mabro golo fingerlings chiegni $4 kata $5 and wan gadier ni maendi biro konyo johala mantiere alwora mar Nam Lolwe. Kopogore gi nyuol rech, giyango ni gidhi kelo masin manyasani mabiro kwano nyithi rech kapogogi e kidienje mowinjore ondamo madhi konyo duoko chien tho rech kuonde ma ipidhogie. For the first time in the country, we are going to have a fingerling counting machine, and this basically will address the issues of unfairness when it comes to farmers, where when they buy, they are not certain about the quantities that they buy. And this will then give space in terms of the ecosystem to the fish ponds so that we do not overstock the fish ponds, we do not overstock the cages. Mano gidhi tiyo kod teko chieng', gino madhi konyo e duoko chien omenda ma gitiyo godo kendo kedo gi midhiero mag lokruok futo mar kor lwasi. Chieng' emo tiyo go gi solar panels to generate go electricity mambo run the system. Wadwa ni waduok operational costs. Wan gi miluongo ni climate change and the emission of carbon madhie environment. We reduce on that. Bad migawo no bende oyango ni gitiyo machiegni kod migepe kaachiel kod mbalariany moko mapachoka e tiego jopith rech e wi pith makare. An chon nachiwa chiemo be natiyo gi chiemo mag local. Koro training no sekonya gik sache matimo sampling ayudo ka kendo gigro ayudo ka gimedore grams. Ne jopur kaka Izikelo gada, lokruok makama biro gi midhiero meke kaachiel gi berne bende. Waseyudo puonj maber makoro wabedo farmers maparo ni mbele wabiro bedo farmers mabecho. Kuoge nitie manyalo donjo e fish pond ni to nyalo kayo rech kikia, koro en rito. E sama keny piny mangima rito dhialo odiochieng' rech, senta pith rech ma Kibos to geto ting'o malo chiemo mag rech masani ochung' e kilo 4.5 per capita nyaka kilo 20 per capita. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.